kende gini nitiere lwet jiadi let President William Ruto kod Jakom. To kane ng'iyo speech ma president ochalo ng'ama o tone down. To iwacho ni ruoth ok idhira ahinya kona. Jakom nigi mbii matek ahinya. To mbine ni nyaka otigo maber. To tigo maber mondo interest ma joluo dhi mbele. An kaka nene aneno ni Jakom o change tact nikech en ng'ato machalo gima pattern ne mar lweny oseng'ere ma jogo osesome mong'eyo ni obiro timo kama to mae gima odwaro. An ang'eyo na onge gi ratiro mar ng'ado ne rieko sani, but kaka wuod luo ma bende oseringe toke higni mang'eny dagomb no winje pacha mothanyore ni o change tact. Amolo kaka ruodh luo kendo oganda maduong' ogai maduong' e Kenya ka di change tact mali mopogore gi ng'anyo. Abiro nyisi gimomiyo i change tact. Mokwongo jogo sisomi mong'eyo over time mong'eyo ni Jakom kidhire kona ni to my reaction mare dagombi ni mokwongo o approach nikech an ga dieri ni Jakom nigi hotline kendo gin osiep at personal level jogo luore ndi leadership ndi kama gisechopi to ugoru mana okoka jogo koromo kata tok jikone ka jogo gin joma hagre magoma na mbaka okaw simu as an elder statesman ogone kere nikech sani ene jatelo manyase owiro mochamo muma does not make him a lesser man, does not make him ginok reduce madok mbine piny iwinja to nyalo mana mede teko e mbele jopiny kata mana ng'uono kuom duong' ma Nyasaye. Okaw simu mondo ogone William ni to omera wadon warom ji ariyo because Kibaki ne go simu mokwongo sama ni ji yware mane Martha Karua gi nowacho ni Raila ok nyabet gi Kibaki. Ruto ne bende nowacho ni Raila ok nyabet gi Kibaki. Ne nitiere joma ne ywak koni, jokocha bende nitie joma ne go jogi kubo. Joma luongo ni headliners. Mane dhogi tek mane ok dwani jogo winjere for their own personal reasons. Jogi nogo di simu ji ariyo. Ma Jakom no ne ndege ka mar Air Force, apani Air Force 1 moro mar jesicha. Notere mana Sakana Lodge, Nyeri. Mane gibet piny gi Kibaki kine jine karomo Serena ji winjo mane jogi nosetimo no se winjore to kata mana sani tok kero kinyal koso headliners tok Raila nitiere serious headliners mochakore gi Martha Karua wang'eyo naturally kaluwore gi history mare gi siasa mare mosego e Kenya ka is a serious headliner ma winjo ne tek but gimarach no push Jakom ma joluo ma dhi timo reason momiyo fear mara en kama joluo dhi bedo isolated